Lakini sani, twadhi ni Migori kuma jogo mapidho kothe mag yiende kaunti ma Migori ywak ni kwan jogo mapidho yiende odok piny kaunti ma Migori seche mowueni. Nyaka sani jopith mag kothe mag yiende kaunti ma Migori okwamo kod kodhi mag yiende maromo milion 2. John Bosco ma en jarita luora kendo tiyo kod riwruok mar Green Life wacho ni kata piny owacho osedok piny e siro weche mag pidho yiende kaunti ma Migori. Bosco wacho ni bedo ni kothe mag yiende mathoth koro gikwamo godo goyo chuny jopith mag yien piny. Maendi osir kod Pamela Omwanda mawacho ni ber ka ipuonjo oganda kaka ginyalo tiyo kod puothegi e pidho yiende bende. Yien wadhuro godo e nasari to jok mabiro kawo yien gi gin jok ma jopur wegi wenye wanajituma wenyewe jopur wegi mabiro to kawo yien to dhi pidho to mondo yud kata ni government kata ng'ata mowuok manyalo sponsor mondo yien odhi e yo moro malong'o to tek. Kata obedo ni waloso yien go ok wane ka yien go dhi waling kod yien e nasari kata dakika ma wawuoyeni. Yien ng'eny kendo gin yiende ma millions mag yien. Wan wa produce yiende gi lakini mondo mi koro gibed consumed e ground ok temre. Yien pod waling godo e nasari nyaka kawuono. Ka watimo nonro kendwa ni to dipo ni ang'o momiyo pidho yien odok chien, private entities emosebedo ka konyo sana weche mag pidho yien. Iyudo ka japur moro en ema ang' nodhi opidh yien kaka en. Wan gi riwruoge mamoko machalo kaka corporate organizations. Iyudo ka gin bende seche moko watiyo kodgi. Kwa mfano, nyocha watiyo gi Agricultural Finance Corporation e pidho yien Got Sagegi. To koro ka wasepidho yien Got Sagegi kanyo, iyudo ka protection mar yien no bende ni piny. Kwa Migori twadhi